Mani lero maber ni onge kama nubete piny, lakini in kaka jalony mar weche mag siasa, king'iyo gini matut, CACA dwaro nene kanye? Dwaro nene mar chungo ng'anyo, koso nene mar konyo sirikand Ruto, koso nene mar lemo makoro miye jowa bende ni mondo mi odonje sirikal? Trevor, waduokie chien matin. Ni ng'anyo osega bede, ma bende ODM gi Azimio osega timo. Wang'ni to ng'anyo nyocho biro gi Gen Z. Minya wacho ni nen ng'anyo mokelo joma nyien manyocha onge ga ng'anyo moko machon go. To kane ng'anyo go timre, apani jo Kenya duto nochako wacho ni weche tok chal ni ber e Kenya. Nentie wach mibadhi mosebedo kodwa aming'a. Nentie jogo manie sirikal to gidak ka gichalo ni ginyisore ni gin gi pesa to jo Kenya to chandre. Nentie weche mapod nitie nyaka sani ni ngima tek. Nentie ni jomoko e sirikal tich ohingo. Nentie moko ni jomoko manopuodhi nen gi cases ma the way mane okadhgie bogol cases gi nok ler. Nentie ni jomoko manie sirikal king'iyo wach mbolea kanya luonga achiel tichaki dhi tikalogi. Taya ahinya jo Gen Z ne wacho ni umawa ngimwa, wadhi e skul, watieko skul, wadak gi jonyuolwa, chal ni usenegowa kata kapok watho, to kwane ka ber moro bro biro mbele ka. To nwaneno bende chieng' mane ng'anyo bedo matek manyaka nyithindo go donje bunge, botierie mach moro matin kanyo, ba jolweny okel streets mege Nairobi. Kanyo ema mbaka nochakre. Nwach sama piny otimo rondo kaka piny notimo rondo cha, sane midware jotelo mawuok ma konyo to piny dhi kure. Koro mbaka mane wagoyo gi moluor Raila Amolo Odinga ni kaka jatelo mong'e kendo nyaka pinje maoko makoro dwadhi nyaka telo ni Afrika to piny miae wang'. Sani ni kaka ong'ei kaka jatelo, ing'amo bedo gi sinani, ing'amo sebedo gi kinda, ing'amo sebedo jatelo ma jachir. Sani ema Kenya ywak dwa mondo telo onyisi. To kanyo ema nowuok bodhi owacho. Nokuongo luonge ni we need a dialogue. Tayo owacho ni dialogue en mar ji ariyo. Tayo ochako luongo chama to dhi owacho ni we need a people's convention. Ma jo piny obiro, ma jo piny wacho ni magi e gik machandowa. To kane jatend piny owinjo kako loso, jatend piny ema nobiro bo wacho. Mokuongo nodhi bo owacho ni finance bill mokelo wachni kora wito. Mar ariyo nodhi bo wacho avunja baradha mar waziri meka. Ai bang' owacho ni sama bro lose, tabro loso gi stakeholders te mondo ji obi, mondo walos sirikal makanyakla, mondo watem loso weche machando Kenya gi. Koro mondo aduok, koro ang'en achako mabor, mondo aduok gimiwacho, gimotimre ni en mondo kony Kenya, ok ni mondo kony Ruto. En mondo kony Kenya, Kenya kik dhi ka countries moko mwaseneno, ka jolwenyo ka hotelo, ka civil war tie, madhano negre. Nen mondo piny ma Kenya ni okony. To gima nyaka ing'e ni oganda Luo, kakoro wawacho oganda Luo. Oganda Luo kidhi ng'iyo bendera ma Kenya, gik moko ariyo mibro neno ma very noticeable en thuon gweno gi le.
matien ot miluongo ni Kenya ni. Jaluo ing'eni kadhi go dala. Trevor ng'eni kakidwa chung' bunge. Nyaka bed ni isego dala. Ikawo wuodi. Kimila. Seche moko tiyo kotimre niwach piny olokre. To nikawo ga gweno. Idhi kanyo. Mondo ne ka ndiyo ndiegi moko. To le. Bende madhi tong'. Siro machung' e diero. To mano e siro ma jaluo nomiyo Kenya. Obed Jaramogi. Obed Mboya. Obed Achieng' Oneko. Obed Argwing Kodek. Obed Dio Makasimbo. Emomiyo koro jatend oganda ma bende jatend Kenya ma jatelo ma Afrika te ong'eyo. Ne wacho ni ka ot ma Kenya ni wan yemon wagere. Wadhi nyaka gi thuon gweno. Wadhi nyaka gi le. Tango kwa bed kando. Twang'iye kowang'. Mane kuma. To be osekonyo adier kinene nikech ng'anyo pod obagi kiny miluongo ni nane nane. Koro Trevor, joma ng'anyo go katiba wa omigi uhuru mar ng'anyo. Gima nyaka jopiny ng'i ni kata sama ne wagore ni uhuru. Ne nitie jo Mau mane odhi e bungu. Bogore ndi. To sama ne jo Mau gore e bungu no, ne nitie jomoko mar Kenya African Union mane oro petitions, mane oro memoranda, mane loso gi colonial secretary, matieni weche gadhi ga kanyakla. Kirie second liberation, ne nitie kendo underground movement. Ne nitie mwa Kenya, ne nitie February 12 movement, ne nitie February 18 movement, gin gidhi underground. To ne nitie NCCK, ne nitie Law Society of Kenya, ne nitie Anglican Church Okulu Giri, Presbyterian Church of East Africa, Njoya Giri. Ma bende ne wacho ni wan to kwadhi underground, wan waloso malo. Omiyo kata sani koro josiasa moko ka jatelo Raila Amolo Odinga wacho ni an adhi loso gi jopiny gi stakeholder. Jo Gen Z wacho ni wan pod wadhi gi ng'anyo. So that's not the first time mantie two parallel processes. Kaka duoki osiko en ga kamano. To aming'a piny Gen Z ng'anyo gi joma loso broad based gi joma dwaro national convention. Aming'a piny gidhi romo mbele kanyo to bro bedo maber.